To jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua ni loka sani. Wacho ni uma mar sirkal masani rache mogik maonge kaka onyalo yombo higa mar 2027. To mar ariyo bende nitie chenro mane jatend ODM Raila Amolo Odinga wacho ni kaber to rowere onego bed piny ogo mbaka gi sirkal. Wacho ni mano gimoko onego timre nikech en mano mbaka ma ok dhi konyo yo moro amora. Weche ariyo gini neno nang'o? Uma mar sirkal rach sani koso ber unga kunene? Trevor, weche mag human rights kata weche mag ngima mag joma tindo moise wach ni nentiere abductions gik mago gik manomiyo uma mar sirkal obedo marach. To mago gik ma sirkal osechung'e maber maloso gik mang'eny. Abductions tinde ok ane kantie, tinde onge, mago nosechungi. But gima duong' mogik en ni Rigathi Gachagua nogolo telo, ok omor gi sirkal sani. Mar ariyo, en ja siasa, en ja opposition. Koro Rigathi Gachagua tiyo gi community mare kata Kikuyu as his base. To gik maneno mwaseneno ng'eny kari mag nyithindo mosebedo gi movement mosebedo, Gen Z movement mosebedo kaeri, largely ng'eny gi owuok Central Kenya. Mani adiere makende, adiere manduk. Tadiere manduk en ni nyaka to chung gi community mare. To community mare dwani mondo sirkal masani owuog e telo. Mano e adieri mantie. Donge wacho ni nikech ok oti maber. Ok ni oti maber. Oti maber ni to man nikech ok giyud gik mane giyudo chon, nikech chon chakre ne gisebedo ni gininde gi sirkal mang'eny. Sani koro Ruto wacho ni gi sirkal gi we odhi kuonde moko be. Mano kosemorogi kati ni ok nyamori Kenya sirkal to goli oko. Koro miyo ng'iye yom ni mae siasa, to siasa en ni nyaka many mang'eny mogik minyayudo ne oganda u ka ine siasa. Ndalo ma ine siasa. Iwacho weche moko mag lokruok kochakore kuma ne wantie mwaya gi Jubilee government gi Ruto sani ng'eny. Sani wan gi system manyien mag osiptal. Kare no bedo ni en kitabu matindo sani eri nitie improvement e SHA. Sani wan gi udi migero manono mimiyo ji affordable housing michule tax. Isipokuwa ni joma tiyo neno ni samoro ng'ado gi tax. To mae to iluongo ni it's for the better good. It is an improvement ma welfare ma the country and the state and the nation. To kendo gedo go demo simiyo joma tindo tich mang'eny, yore mag gedo, yore mag loso pi kata plumbing, yore mag electrification, yore mag all sorts kata ma manufacturing sector. There's a benefit e yore mag affordable housing. Frameworks manyien mag education mwacho ni lokoreka benefit nyithindo ma category ma onge pesa moloyo nyithindo ma nigi pesa chon to ne pod yudo loan. To mane gima ji ok ne. Omiyo ka okine situation mar japiny moseyudo benefit gigeki ok inyal winjogi. Ok inyal winjogi. To for Rigathi tang'eni since an opposition leader nyaka otima tek ne DCP kata party ne ominyako wach weche mwacho geko. To ineno ni saoro